lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu. Wakiungana kwa sababu walichaguliwa pamoja na huyo kifaru ya kazi Mheshimiwa Bwana Magdier, ambaye mimi namjua kwa siasa kidogo, lakini kwa kazi hamna mwingine kama yeye. Ikifika mambo ya kazi, ya kuhudumia watu, ya kupambana na ufisadi, mwenye kazi hiyo ni Bwana Magdier akiwa pamoja na wenzake. Wechemanyien wakwen kanyo ni jagoro endo mar court Migosi Francis Atwoli na okothuolo mar makende Odiochieng manyoro mar kwayo kanyo duole mochung kanyo ne yiero kod keyo pacho kaendi mano IEBC mondo koyie to chung campaign ma hiu mosechako timore pacho kaendi kane olosi kaunti ma Vihiga. Atwoli yango kanyo eko ni campaign ma hiu maket kod mago eko gin mago bende koro biro kelo bagni ne oganda jo Kenya kendo biro mono gidhi nyime kanyo endo kod tijegi e yone endo makare. Are there next week? We urge the IEBC to put a stop to this menace and ask Kenyans to wait until IEBC releases the campaign calendar for our next year's elections. What we are trying to do now, inciting Kenyans, telling Kenyans things that are not really, this means that, Your Excellency, even if elections will be carried out and whoever wins fairly with this polarization might cause a problem into our country if we can't put this on a stop. In any country where we have political turmoil or strife, it is workers, women, and children who suffer because they can't fly out. These self-proclaimed leaders of the opposition, they will run away. You will not see them here. And they must be tamed by law. And this is the work of IEBC and our government to make sure that since we are not in an electioneering period, you are busy developing this country. You are busy everywhere inspecting government projects, and some people are trying to mar the good work that you are doing. Zopwe mathuru kaendi koro gikone nyalo buonjo to kiyudo kanyo fungruok kotenore kanyo endo kod okumba thieth mano endo marsha mabiro bang' kanyo eko bedo kod lalruok mar ndalo 2 mano tim kanyo endo kod riwruok jopuonj mano mar Kupet kod ten migawo no endo mochung' weche giko mag thieth pacho kaendi. And I want to report that we have agreed, and also we have agreed on all the contentious issues. We have agreed on the payment of the last expense, and we have said within 48 hours, following the demise of any of our teachers, the last expense should be paid within 48 hours. We have agreed on the tariff locking, and negotiations are going on. We want to give our teachers the best facilities that have all the equipment and in all levels. So tariff locking, we have withdrawn. Care, insurance scheme. All that we need to tell our facility owners, and teachers can access both private, public, and faith-based. And they can access from level 2, level 3, all the way to our referrals. They can go to our private referrals, they can go to the faith-based referrals, they can go to the public referrals like Kenyatta National Hospital, MTRH, they can go to Madare Teaching and Referral Hospital, Kenyatta University Teaching and Referral Hospital, Jaramogi, and more other referrals we are building. Element of capping which had been reduced from 10,000 to 1,200 to 2,500, and also the issues related to some hospitals asking for co-pay and asking teachers to pay out of their pocket, especially when they visited the facilities. Some of the facilities were also chasing the teachers away. And there were also misunderstandings related to some facilities saying that they have not been paid. And the meetings have resolved and have generated understanding. Among them is that
overseas treatment, which was not yet formalized, has already kicked off in earnest. The capping itself has been restored to its original status of 10,000 per visit. The issue related to hospitals asking for copay has been removed, and the minister and the leadership of SHA have already indicated that most of those hospitals which have insisted that they have to continue with that process are under investigation, and therefore to us as a union, we now ask our teachers to at least monitor their cover, so that they are not blackmailed, so that they don't run out of cover because of rogue facilities which want to insist on a copay, or which want to indicate that they cannot get services because they are not empaneled. Kwanza puonja maro makanyal prang'wen kod ang'wen mag junior secondary obuono mar dok e tich tam mar ariyo kaponi duol mochung' kanyo ne ndiko e tich jopuonj pacho kaendi mano TSC ok ondiko gi e tich e yonendo maongirore. Magi bende biro kanyo eko tok doho mar Aywagra ne choro nyime ng'eto mar bura maket kod mano eko mano nego beni winjo kochopo kanyo tarik 27 dwe mar ariyo mar higa niendi. Jopuonj go mosebedo kanyo katiyo kaka interns wacho ni kit tich makamano endo nyisa chaya moro e tijgi. Mano gikoyo duol mar TSC mondo ndege tich e yo maongirore ma ka ok kamano to gibiro dhi e ng'anyo. Okoth mapek pod nyime kod chwe kuonde mopogore opogore pacho kaendi ka familia maheo kanyo 500 mawuok e kar dak maongore mano ma Mukuru kwa Njenga madoro chinbo maduong' mabuore Nairobi kucho ne owegi lwetgi nono kendo gikwano lal mathoth toko ola mapek ne monjogi to koth mabende nochwe otieno piny rugodo nyoro. Kuom mano gikwayo kony kowuok kuom sirikal kod jogo mang'uon manyalo chiwo ne kit kony moro amora mondo mi ochopi mondo resgi. Ola maket kod mano endo bende nokelo chochni e yorego ko mag wuoth kuonde mopogore opogore e chuny boma endo mar Nairobi. Tarara wapi brangeti iko tu maji tu. Madresi iko maji ndio hii. Tarara wapi chameni? Na mimi ningetaka kuomba hivi serikali. Mimi kama mwendeshaji wa bodaboda nimechoka. Na mimi ningeomba hivi haki ya Mungu, kama kuna mtu mwenye ako na boat aniletee. Juu mimi nimeona kazi inaweza hapa Nairobi saa hii ni kazi ya kuwa na boat. Yenye ilitukujia iliingia kwa manyumba, iko na maswage na uchafu ndani, inaathiri watoto, inaweza zika watoto na magonjwa mingi. Kar thieth mano mar Mata oyudo sir mar gige thieth maromo kanyo milion 10 kowuok e piny endo mar Dublin Ireland kocha chande. Gige thieth maketo kod mago eko gin mago mageto kelo yot e thieth mar kansa kaachiel kod kit tuoche mopogore opogore ma bende geto timo bero kuom jotuo. Jatelo thieth mar Mata mano kanyo Laktar Maria oyango kanyo ni sir makamano endo en mano ma bende koro biro chiwo yot ne chiwo thieth ne jotuo mopogore opogore ma bende koro yudo thieth e kar thieth endo ma Mata. We're here to celebrate, I suppose, a shipment of equipment for the hospital here in Nairobi that has come from the Mater Hospital in Dublin, and it's an important part, I suppose, of the MOU and the strategic partnership, but also the circular economy of making sure that medical equipment, that its utilisation is optimised. And we're really delighted to be able to present the equipment today to the Mater Hospital. We have a partnership with the Mater Misericordia Hospital Dublin, where our hospital was founded, and therefore we are partnered with them in terms of broadening our specialities. Mopogore kod mago biro nyaka kaunti ma Kaluo kama omenyo kaunti ni ma Migori. Wayudo kanyo ni tend migao mar thieth e kaunti ma Migori kwayo jo siasa mondo mi koro gol oko weche go mag siasa e sekta mar thieth. Ka giyango kanyo e koni chenro mag thieth osebedo kanyo ka dhi nyime maber miwuoro e kar thieth maduong' ma yudore kanyo ende kaunti ni ma Migori. Mano bende en mopogore kanyo endo kod weche mosebedo ka liekore ka moko bende dwarore mbui ni od thieth maduong' ma Migori onge kanyo kod yedhe moromo kaachiel kod muya mar chiwo ngima mar reso jotuo ma kar thieth endo ma Migori.
facility has seen tremendous expansion. And due to that, and also the specialized services and the quality services we offer here, which means it stretches our resources quite thin sometimes. But what we have done and we have planned is we have planned for enough cover for all these aspects. Waseketo policy ni revenue kata pesa mo osiptal kelo itiyo kode e osiptal kanyo kendo 30% mag pesgo eko ing'iyo godo yedhe go osiptende go eko. County Referral Hospital kende odiochieng wayudo jotuo 50. Kidhi e wards waka idhi yudo ka wards opog nikech gin gadieri kuom thieth makare mayudore osiptandwa ni endi. De osiptal ni indi yath onge kata jotich ok ti makare de ok opong' kaka opong' ni endi. Kendo wach moro miwacho ni ji tho nikech oxygen onge, wan gi oxygen ya kutosha. Riwruok mar jodong Luo kotelnegi kanyo kod ker mar Luo Jaduong' Odonge Randa okwayo oganda Luo mondo mi koro ket kwe ahinya to kindegi mag siasa mabende osebedo kanyo koweyo oganda mag Luo kod koko ma lich ma iwuoro. Randa mabende ni loso kinde nyasi mar iko ruodh goro margi mano mosenindo Abel Omburi kaunti ma Migori nokwayo oganda joluo mondo mi onene gi nyayo kwe e kinde duto. Ne osire kanyo bedo kod Jaduong' Ji Mayayo mabende nochiwo puoch kod pak ne tend kaunti nendo ma Migori. Kwa yothwani wabere muolo joluo jo Nyanza te wabere gi muolo jo Mabei jo Kisumu jo Siaya wabere gi kwe wabere gi machiel kai wach moro birewa to many ka kwalo somna gi kwe okoko ok dhao acha jo Mabei makoro go muolo reimo muolo goyo gigo ka yeng nono mane go muolo ti mondo muolo konywa bedo gi PS tek marach makwanwa kamar wanwango le maduong' onga ka konyo. Wagoero kamano maduong' kabisa ne oganda mar Luo to oganda duto nikech nokonyowa kabisa kane wan gi liel mane waiko jagoro marwa mar Luo Council of Elders ma piny ngima kane wamoko gi liel nokonyowa kendo ji nobiro. Wagoero kamano maduong' kabisa moloyo tagoero kamano ne jotendwa ma Luo mani Migori County nyaka mani Uriri Sub County moloyo to Uriri Sub County ka okonyowa nikech kane wamoko mayore ne ok dhi maber to ne wakwayo mondo okonywa mondo walosi e yore wagi manolosonwa yore pod iloso. Ero kamano kabisa. Awache baler kob jane ma jo-Migori abiro kwayo jo-Migori kaka ker. Ruodh Goro ja en kom mar jo-Migori. Ko ruodh Migoro awache mondo jowa madwago dwaro komo winji. Ruodh Goro. Ruodh ang'o? Ruodh Goro en kom jo-Migori. Jo-Migori mabiro miyo wawuodi ni mawi wakao wamiyo kar Abel Owi. Wechego matimore e kaunti ma Migori bende makoro kela giko mar mi weche manyien yo mar adimba kinyindi mar Odiochieng. Medo mana kete bang' joi mari mar Kala TV ka bende ambeda ko pilo makende mar koyo ni hawi maber dwe ni ndi manyien mar abich. Weche manyien gi nikelo niko Dana Tracy Ouma uriti masani.